Nyakwaramogi Ajwang' chopo kanyo saa 3 mar otieno. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno weche manyien mag oimore. Waikoni weche mathoth matimore e sirikal mamalo kaachiel kod weche matimore e kor gwenge duto ma pacho kae. To mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. We have many candidates. I am of the opinion that I'm the best and I should be given the flag bearer of our team to run as president. Rigathi Gachagua wacho ni en ema onyalo yombo William Ruto ka jotelo mamoko to nyiero duond buche manyiena. Na wakati alisikwa mama yake akaona juu hataki hiyo kitu itoke, ati alikuwa analalwa na yeye, akamchoma na maji. Juu hivyo ndivyo mtoto anatuambia. Obila manyo jonyuol nyathi moro e kar dak mar Ruiru mayande gi sando ka ibambe to iwang'e gi pi malieta. Gimokethe sano miene this state to backflow mar pi koth nochwe mang'eny ma backflow timore pigni obedo nogere oko ma by then pi nene iye kamoro kucho noken kama entie sani ni. Midhiero kwako dho wedhe maimbo ka nam lolwe koro manyo kore mayande dhano odonjore. Nyakwaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni. Yie mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyiena mag oimore. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Belinda Phillips. Inyalo loso kodwa kokale nambwa mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ne ochopo singo kuom chako duond bura mare mar Democracy for the Citizens Party kata DCP. Gachagua ne osingo mar chako duond bura mar ratipo mag oganda jo Masawa. Bende duond bura mar Gachagua ne obiro gi mbi mane jopiny geno. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino menyonwa wachni. En duond bura ma jopiny osebedo karito kod sironyo bang' Rigathi Gachagua golo siem ni odhi chako duond bura mar ratipo madhi bedo od oganda jo Masawa duto. E kinde chako duond bura mare mar DCP, geno mar Gachagua kod adiera mar wach ne en kod pogruok mar odiochieng' kod otieno. Mana jo od bura bich kod senators ariyo mag gwenge mag Masawa emane oyworo e nyasino mane okawo dakika 20 kende. Well, it was a small function. I was simply unveiling our party. The real thing is coming, the launch on the 4th of June. Sami chako ng'weji. Ing'eni ng'wech maduong' en ga chako gi tieko. Nyaki chako motegno, tieko bitieko motegno. Ok inyal chako mandhem. Tigeno ni botieko motegno. Kech sami chake nyaki chake ng'wech maber. Sama ng'wecho chakre ok inyal chake tilingo. Tigeno ni adhola momakino bro chango e chuny ng'wech. Ichako matek kaso iduoko pes piny matin. Kikudo muya mibotieko godo. Lakini yako chake to chake mandhem. Tuon gweno madhi kok ineno gokinyi. Okay? So launch mar chama. Nyisi ka chama nigi jopiny or not. The fact ni nyo timo launch to onge impact mar launch neno. Be wajumbe matine modhi. Be okine ka jopiny otuk. Nyiso ni pod oyom. Biro takao a lot of effort mondo tegno mondo lokre chama matek. The question en ni be Rigathi Gachagua nigi gima kisungu luongo ni wherewithal. Be en gi teko moromo gi mbi moromo monyalo riwogo piny. Gima jaluo ne wacho ni be en gi gima nya konye mondo oluor piny gi rombo. Moket piny diere. To kang'iyo taneno ka gino onge go. Ndalo machuok bang' jo od bura thiche oko dwe mar 10 higa mokalo, Gachagua ne ochako chenro mar romo gi jopiny kaachiel kod jotelo mawuok e gwenge mag Masawa e okenge mar bedo ogai mar jo Masawa e weche mag siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Chama no chalo gi moko tegno. Be ok gin gi chuny kuom chama no. Ni en chama ma ginyalo luwo ma gichopgo loka cha. Emomiyo nok hineno ka gidhi miye support. Otherwise, kane en pama motegno ma ging'eyo ni ginyalo luoro. To de gidhi kanyo ma gilama Rigathi Gachagua. King'eni Rigathi Gachagua
en ng'ama ok ng'uon ne ng'ama ok otimo gimodwaro. At the same time, it is possible ni gitemo go kwan gi to gineno kaka chama Rigathi Gachagua ni kuma biro dhi onge. Gachagua gima ber en go Ruto. Onya nyiso shida mantie mag Ruto. To ng'e maling'ling ma kai Ruto. To lakini kopogre gi go Ruto ni. En ang'o mowacho? En ang'o en singo mane mochiwo ne jopiny? Ni bang' Ruto tabo timo magi. To mabo timogi boloko ngima ni e yo machal kama. Mano gima Gachagua pok owachoge. To koro ji manyo telo manyien. Yok manyi ni gola Ruto. Kech ei pach jopiny Ruto gisetiekre go. To koro gimanyo ni to ng'ama wadhi wilo gi Ruto ni. Bo bedo machal nade sama ene telo. E twak mane otimo kod ute fwambo mag mbui, Gachagua ne pod onyonore ni en ema oromo madhi tero dala tend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. We have many candidates. I am of the opinion that I'm the best, and I should be given the flag bearer of our team to run as president. If that doesn't happen, if somebody else is picked, not me, I've given my commitment that I'll support that person. Jatend migao mar weche mag thieth Aden Duale, nyawadgi mar weche mag arita Kipchumba Murkomen, kod jonon weche mag siasa, kata kamano neno ni Gachagua kod duond bura mare ma DCP onge kod mbi mapek mar kawo telo mapacho kae. Na mimi nimesikitishwa, kiongozi mmoja amewahi kuwa katika ofisi kubwa katika taifa letu, anaenda kutangazia Wakenya wote kwamba at 2027 elections kutakuwa na vita kubwa kuliko ile ya 2007-2008. Mtu hiyo matamshi peke yake is enough to bar that person from holding any public office. Forget about impeachment and so forth. That just statement. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jodak Mamwihoko e kaunti ma Kiambu koro nigi ich wang' mathoth tok fwenyo ni nyathi manyako ma jahigni 11 osebedo ka kalo e sand mathoth moriwo nyaka bembo e lwet wuongi mabathe ka min nyathino osebedo ka temo umo tim anjaono kowang'o nyathino gi pi maliet. E gwenge mag Mwihoko, Ruiru, kaunti ma Kiambu, jirende kaachiel kod jotelo mag gwengego koro nigi lit e chunygi bang' fwenyo ni nyathi moro manyako ma jahigni 11 osebed ka irocho ratiche e yor bembo kendo iolo pi maliet kuome. Nancy Njeri, ma en achiel kuom jirende, wacho ni ne ofwenyo sand ma nyathino osebedo ka kaloe e seche mane nyathino rik tugo kod nyithinde e iode. Mimi nikiwa hapa, hawa watoto wangu walikuwa wanacheza na yeye huku kwa bedroom, huku kwa nyumba. Sasa mimi nikasikia mtoto wangu anasema, "Hebu nionyeshe tena." Na mimi nikataka kufikia sana ni nini hii inaonyeshanwa. Ndio mtoto wangu nyagia akaniambia, "Mamu haujui, unjaona huyu amechomeka na huku mashushu ana mpaka na huku nyuma." Mimi nikataka kujua ni kwa nini. Na huyo na nikainua nguo na nikaona vyenye huyo mtoto amechomeka, mimi nikaanza kulia. Ndio sikuwa najua kama huyo mtoto ako hivyo. Huyo mtoto amechomeka vibaya sababu hata sehemu zake za siri anajisaidia na njia moja. Ikiwa ni yenye ni ya haja dogo, anaenda tu na hiyo ya haja kubwa. Maundu makamano wachore ni ne otimne nyathino higni 5 mokadho e kinde mane familia mare nodak Murang'a. Kata kamano, tok kane giduogo e kaunti ma Kiambu, min gi ne ojwang'ogi e skul kendo lal miru. Shosho wa hao watoto walikuwa amekuja Sadi na akamletea pesa apeleke watoto shule. Wakati aliwapeleka Mwihoko, juu alikuwa washukuriwe huko shule, waanze kwenda shule, na wana kijiji wakashaga ma uniform na wakapewa uniform. Wakati aliwapeleka, alienda akawatupa wapi? Shule. Bang' wuoyo kod nyathino, jodak wacho ni nyathino ne ibambo kod wuon mare, kaito bang'e min gi olo kuome pi malieta. Alikuwa anashikwa na tunasikia ni ndugu ya bwana mwenye ameoa mama yake. Na wakati alisikwa mama yake akaona juu hataki hiyo kitu itoke, ati alikuwa analalwa na yeye, akamchoma na maji. Juu hivyo ndivyo mtoto anatuambia, ati alimumwagia maji akiwa amelala. Timno maranjao ma otimne nyathino koro miyo jodak ma Mwihoko dwaro ni okawo ndamo mager mar chik ne jonyuol nyathino. Mimi ningetaka sheria ishukue mkondo wake, huyu mtoto apate haki yake, mwenye amemfanyia hizi madhambi aadhibiwe
ivesavyo. Hawa watu wachukuliwe hatua, hata watu wa familia, kwa sababu hata wakati walisikia hiki kitendo hakuna hatua walichukua ili kufuatilia huyu mtoto. Na kama ni miaka 2, tunasikia ni kama miaka 2 huyu mtoto amepitia kwa hii hali. Kwa hivyo huyo uchungu huyu mtoto amekuwa akiupitia, na hata wazazi ama watu wa familia hawashughuliki na huyu mtoto. Nyathino manyako kachiel kod nyithindgi mamoko sani koro pod odak kod jirangi Nancy Njeri e seche ma itimo nonro matut ewi wachno. Familia moro e kar dak Malakisama bore Nairobi kwayo piny owacho mondo okonygi yudo wuodgi mane pi oula otero. Jonyuol rawerano ma jahigni 18 wacho ni wuodgi pi ne otero e ora mar Ruaraka chieng' Jumapil godhiambo e kinde mane koth chwe mapek. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Lit mar nyathi janyuol mong'eyo. Ma e masira mojuko familia ni modak e kar dak Malakisama bore Nairobi. Bang nyathigi makayo pia uratiro. Ilikuwa on Sunday, sikukuwa around. Nikirudi saa 11 hivi nikaenda kwa nyumba na kulikuwa kunanyesha. Kukakaa kidogo nikaitwa na jirani. Teri, wewe umekaa hapa mtoto anaenda na maji. Kuna daraja iko pale chini. Akaanguka kwa maji hata akateremuka akipiga kelele. So kuna watu wawili wajaribu kuingia lakini hakiwezekana kumuokoa. So mtu wa mwisho akatuambia alipotelea hapa. Hii janga ilifanyika mimi nikiwa pale, ilikuwa saa 12 jioni on Sunday. Kwa tu nimekaa kwa nyumba nasikia nduru. Kutoka nje naona vijana wanafuata mwili ya kijana wetu akiwa ndani ya maji. Mimi nilishtuka kwanza juu sijui kuswim, singefanya lolote, nilisha nguvu. Chenro mar manyo ringre rawerano manyinge Elvis Otieno Ouma, majahiga 18. Osebed ka itimo e kinde thuolo mar ndalo 5 mosekalo. So nimejaribu kutoka Monday, tukatembea kwa mto mpaka tukaenda mpaka Ruai. Hatujampata. Tuesday tukajaribu the same. Wednesday pia tukajaribu. Sasa on Thursday tukapata ripoti kuwa kuna mtoto alikuwa anacheza hapa mahali tuko, akamuona. Mtoto kumuona hata alimshika mkono akijaribu kutoa takataka hapo ndani apate hizo maplastiki. Sasa kusema baadaye usiku ndio mama yake akasema ilimsumbua sana, akamuelezea, ndio mama yake akamleta hapa hiyo Thursday, tukajaribu kutafuta kabisa na vijana mpaka chini, lakini tukapata hapo ni kama iko deep sana. Familia ni oniano ni pod gibiro manyo rawerano nyaka chieng' giyude. Gisani giwacho ni gisebedo ka ginindo e bathaura otino gi odiochieng'. Ponono ni ringre rawerano nyalo yudore. Anindo gamani bathaura ka okinyi ka chieu utawacho ni nyakwara ni anayud aluoro dira ora. Na sheria ya maji sisi Waluya na Wajaluo, mtu wako akikufa kwa maji unakaa unamngoja usiku mchana. Huyu mama hakuli usiku na mchana. Kata kamano jodak Malakisama oseorach magulalo e gwengego mosebedo ka ketongi magi e kinda kurugia sumbi. Hizi bridge zetu ni mbaya sana, hata hazina side walls za kusaidia watu wasianguke. Kuna hospitali pale, mtu akigonjeka lazima azunguke barabara yote ndio afike kwa hospitali kubwa, Mama Margaret Kenyatta Hospital. So kama serikali inaweza tutengenezea bridge mzuri sana ya watu kuvuka bila any risk ya kuanguka ndani ya maji, itakuwa mzuri sana. Kwa yo machielo manyodak gichwalo ne piny owacho en mondo otieg rowere yor reso oganda mapiyo mondo kik masira makamagi jok jodak makono kendo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ma Migori kod mano mamalo ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod yedhe mameroji e kind rawere kata rawere ma yawuoyi e kaunti no. Ma en achiel kuom okenge magigeto mar reso nyithindo ma yawuoyi magiwacho ni osejwang'. Ywak osebed kigora werego ma yawuoyi osewechi ni chenro mopogore opogore ma oting'o kedo ni ratiro margi. Mae osemiyo piny owacho kawo okalo kuom migawono mar kit chwech kod mamoko ma oting'o mago mok mag piny owacho osewuok oko ma jiwo rawere ma yawuoyi kendo kedo ratiro margi e kaunti ma Migori. Omiyo waduong' kabisa momiyo waneno sani ni koro nyithindo ma yawuoyi nyaka wadhi kuomgi. Wayudo ka gik mang'eny momedore ma hinyo nyithindo ma yawuoyi. Tiyo kod yedhe mamero jigi. Nitie teko mang'eny, empowerment mang'eny mosetine nyathi manyako momiyo kuonde moko kata mana Kenya ka inyalo yudo ne nyathi ma wuoyi koro kare dok chien.
Emomiyo wakawo odiochieng' ma kawuono mondo wawuog nyithindo majawuoi mondo build self esteem, gibed motegno, gibed mojiwore. Kazi yetu kuu namba ya kwanza ni kuangalia kwamba elimu ya watoto wavulana inafika kiwango mzuri. Dok chien e kind ratiro mag yawuoyi osetudi kod medruok mag kwan malo mag yawuoyi masani tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod mago modonjo jochego mag mahundu ma oting'o mecho. Very highly affected on issues of drug and substance abuse, and our work really is to encourage these boys. Watimo mentorship marwa kata mana maluwore gi weche mag gik mimadhogo. Watiwo mentorship marwa kaluwore gi kata weche nikech ka gisemadho gigi to kendo gibedo violent. Director migano mar kit chueche kaunti ma Migori Kenneth Omo wacho ni bedo mar kuono malo mag nyithindo ma yawuoyi ma odinnegi e ute twech kata rumand nikech keth ma opogore ma oting'o mahundu nyiso ni nyathi ma wuoyi nyaka sani koro ng'i kod wang' maber. To nyithindo ma jawuoyi gi bende kidhi e jela tiyudo ka gin ema ging'eny e jela kuro. Nyithindo ma jawuoyi kidhi ka polis tiyudo ka gin ema cases mang'eny omakogi. Koro onego wawuo kod nyithindo ma jawuoyi kendo wawuo kod society mzima mondo wakony nyithindo ma jawuoyi mondo kik gilal kendo kik gidog chien. Omo wach ni kwan mag yawuoyi matiyo kod yedhe mamero ji bende osemedre e kaunti ma Migori kendo dwaro nitiere mondo res yawuoyi mondo koro kik gidonji e obadho ma opogore ma oting'o magi. Tamalo 80 kadhi mbele mag jogo matiyo kod drugs kata matiyo kod yedhego ma kolevia iyudo ni gin joma jawuoyi, joma chuo kendo nyithindo ma jawuoyi. Kendo gini osedonjo kata mana e sikul makelo negi hinyruok kendo miyo sombgi ok dhi maber. Koro ma en changamoto machando wa Migori County ka. Nitiere bende nyithindo moseter e rehab. Aparo ni Migori ka wan koro gi nyithindo madhi 12 moseter e rehab. Mae ne osik kod apisa maduong' e migano mar kit chuech e kaunti ma Migori Ngiro Sogwang' mane wacho ni kaka migao sani gidhi nyime kod puonjo rawere ka okalo sikunde kaka ginyalo bedo kod dak makare. Wase come up with program ma tam ni mangima. Ok wadhi e skunde mag nyiri kaka nyocha wadhicha. Sani koro waamua ni wadhi e mixed schools. Iwuoyo gi nyako tiwuoyo gi wuoyi. In our mentorship program waketo weche mag yathgi mondo mi wakony nyithindwa gibeda gi wich maler. To kata ma yedhegi osedhigo mabor ahinya makoro sani nigi mental health issues. Bende watimo counseling. Migao mathiedho kaunti ma Migori bende wacho ne gitemo keto kenge mar neno rawere mantie kod tuo madang'ni mar paro koro yudo hocho e kuonde ma gintiere. Kuonde ma ibro tele ne timbe moko maricho to wabro bedo kwa yudo nyithindwa machuogi nikech ok omigi jiwo kata ng'eyo moromo. Koro en gima ber ka sirkal nyalo paro mondo wuoth gi nyithindo gi kanyakla nikech gin bende gikalo e shite mopogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jofwambo mag kambi maduong' mar fwambo e pachoka Royal Media Services norieny e mich mag nyasi mar sidho jofwambo ma timo maber higa ka higa mong'ere kaka Ajea Awards. Nyasi no nyobagi otieno manyoro e boma ma Nairobi. Simfro Sokinda miyo waler mathoth. E thuolo machielo, jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore e pachoka nochokore magawa moro e boma ma Nairobi otieno manyoro ne nyasi mar sidho jofwambo manotimo maber e higa mokalo. Kaka pile, kambi maduong' mar fwambo e pachoka Royal Media Services ne okowe chien. Jafwambo matene Catherine Wamuyu nosidhne mich mar nyadhi matimo maber e tije thuolo mare duto kaka jafwambo mong'ere kaka Prestigious Lifetime Achievement Award kaluwore kod lokruok kod ndhadhu modhuro mosekele tij fwambo. When I arrived, I was asked, what category are you in? I said, I do not know. I have come as a guest. Kujionea wengine wakipata. Then I was told it must be the Lifetime Award, and I was actually surprised. I was shocked. But I'm happy. Reporter ma Citizen TV Evans Asiba kwa jafwambo mar Nyakalondo Haji Kimbwanga noyudo mich mar chiwo ripot makare e wirito ngima jamni. Mwaka jana lipoanza kufanya hii story hatukujua kwamba itatufikisha hapa, lakini kwa leo kama familia Royal Media Service naambia asanti kwa Mungu, asanti kwa Daktari SK Macharia kwa kutupa nafasi na platform ya kuhakikisha kwamba tunajitokeza na kufanya kazi ambayo ni nzuri. Nasema asanti, na kwa Media Council of Kenya asanteni kwa kutukumbuka na kujua kuhakikisha kwamba yale ambayo tumefanya
imekumbukwa na imekuwa ya kutuzwa. Paul Nyambura mar Inoro TV noyudo mich kuom tiyo tich makare e tije mar fwambo matut e kidieny mar ochumi kod lony manyasani. Hii ni siku kubwa sana kwa waandishi wa habari ambao wanafanya taaluma yao kwa lugha za kiasili. Hii leo huu si ushindi tu wa Inoro TV, na ningependa tusherehekee na waandishi wote wa habari ambao huwa tunafanya kazi yetu kwa lugha ya asili, kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamefahamu yale ambao yanaendelea katika nyanda tofauti tofauti. Most of the time we don't look like we are appreciated, so such an initiative is always welcome. Although this time around there were some slight changes such that some of us were not recognized, even if we were part of the stories that were being done. Nonetheless, we appreciate. Reporter maro Ramogi TV Millicent Adhiambo kojago picha Jeffrey Obonyo ne okowe chien e yuoro e nyasi no tok bedo moko kuom jogo mane chopo e rang'iny mogik mag piem makamago. Jofwambo mopogore mawuok e ute fwambo mamoko bende noyudo mich e wi tich mong'ith magitimo e okenge mopogore magitiye. Simfros Okinda, Ramogi TV. Poch gi pak ne jofwambo duto mane orieny e kinde mane chiwo mich mag Ajea Otieno Manyoro. Ka odhi mbele en ni tij ot en mano mathothne oganda paro ni ng'ato timo mana kuom kinde matin komanyo tich machielo. Kata kamano, Caroline Atieno osetimo tijno kuom higni maheo 20. Kaka Efi Nyakidi lero, tijno osekonyo Caroline goyo okang' ahinya to e yor yuto mar siro som nyithinde kod gedo. Dak ma Hazina South Sea boma ma Nairobi waromo gi Caroline Atieno mong'ere gi nying mar Emily katimo tijege kaka pile. Emily osebedo katimo tije mag ot kuom thuolo mar higni madikal 20. Kane jaodotho noyudo ka nyithindo tindo. Kana dong kodgi nodwa bedo mapek ahinya kech ne an jabede ot tikelone. Koro nochuna mondo atergi dala. Ne watimo consultations gi mama na monyisa ni obokonya dwaro ng'ato ma osebedo trained manyalo dak go, and that person happened to be Emily. Bedo ni wuon pargi noweye kod nyithindo matindo. Dwaro ngima makare ne familia mare e moko kuom gigo mane miye jip mar yudo tich manyalo sire kachiel kod nyithinde moloyo te yor chiemo, dak kod somo. Nawacho ni nitie mon be manodong' gi nyithindo to nyithindgi somo, nyithindgi nitie ber. Koro nomiya motisha ni abiro timo tich moro amora mayudo. Ninyalo yudo kata ng'ama dichuo wuondi ni abiro kawi, abiro riti gi nyithindogo. But mano natemo avoid. Emily lero kaka bedo janyuol achiel kendo maonge kod nyalo nomiyo kadhe chandruok. Nebedo matek kata seche moko chiemo wane ginyalo chamo ne ok nyalo yudore. Nogola yot nikech rent. Ne en gimo dweche 2. Koro chieng' moro kadhi dwaro kibarua. Awuotha dwaro kibarua kata mar luoko. Kaduogo to ayudo ka gigo golo keto oko nyithindo ywak kanyo. Nadak Kibera. Belinda Ogola ma en jatend Emily osedak kode kuom thuolo ni duto. Olero kaka Emily osemakone kama duong' ahinya te kinde manoyudo nyathine mokwongo. From the word go, Emily nobiro nyaka e hospital. Norito nyathino like it was her own child. Actually, I was very touched. Naonge kata ng'at manyalo wacho ni biro dak koda mondo konya. Emily no nomakona kama duong', especially in terms of bedo gi a newborn child. Emily wacho ni kata obedo ni ji mamoko chayo tijot, en osemiyo goyo okang' ngimane wira ni nyithinde koro nyalo somo kendo konye yor nyiolo kod chako gedo. Ma bende luwore gi winjruok makare kinde kod jatende mondike tich. Masenyieo lope 3 mar achiel ema no obaro, mar 2 nyocha nyieo machiegni, ma nyocha tieko chule nikech my boss. Kendo an gi dhok be an go dala. Mabade bende asenyieo keto kanyo. An gi musumande, an gi gimoro amora mar ot. Koro gedo ena koro mos nikech gedo ok en gima itero haraka. Omiyo nyithinda kata ka giwuotho koda ginenore nyithindo maler kendo inyalo paro ni gin mine gi midoi. Kata obedo ni osetiyo tijot kuom higni go duto kendo pod odhi nyime, Emily lero ni ohero kendo pok ogombo matimo tich machielo. Timo gimoro. My boss Belinda
nawachone adwa timo gima kama, mama aonge pesa, miya pesa marom kama. Nomiya tatimogo gima dwaro timono, then tawachone ni ibro ng'ade kama wowinjore. Kata bosses mamoko neko nena to wachone Emily, ok ibi tina, abiro chuli pesa moloyo michuli kanyo. Wachone gino oyo, ok anyal wuok, odno poko chwanya. Achiel kuom gigo ma Emily wacho ni osemiye tiyo makare kuom higni go duto e ot achiel en ni jatende weye thuolo matiyo kendo chano tich kaka en owuon ohero kendo onge ywaruok makinde ka kinde. Okoluwa ni Emily ama okoketo na list moro ni Emily kidonjo adwaro ni tim kam wena free mara itija apango kaka an madwaro mak mana ni koneno kama okatim emonyalo nyisa kadichiel. Kibodak gi ng'ate ot, you have to have a level of trust with that person, and that person is family as much as en ng'ama employ, especially kanga norito ni nyithindo. Ne Emily ma en mana tich kaka mamoko kendo wuoth mar higni mokalo 20 en mana ranyisi mar kinda kod chuny motegno matiyo kendo dak gi oganda makare. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugejwang' yena mar mondo mi wakaw yoyo madundo kata kama nasoma nemo kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokale Facebook kama wantiere live. Katiso Tieno wacho ni tuned from Bondo, Kanyamranje, ler mosna mamana Helda Yada kod babana Charles Ojonjo. Mmoja de no bende wacho ni oneno eyo makare. Aya, Nyarongo Louis bende wacho ka ino Imre Joyce aneno habari maler Migori County Suna West Kipasi School one makare. Nyakora Mugejwang' medchwalo ote magi kachiel kod paro mora mora kotudore kod weche wa manyien duto mago imore otieno makawuono. Akaw mana yoyo marundo gi sani kaduogo to wabobedo ka wadonjo kod twak e chenro mar mine wacho. Kik idhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nonega dhi kor giniti saa 4 otieno. Bang'e wanobro pondo to kendo wanodhi mabor.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court e wa batieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Bich be Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. Wan wase gore no opposition. Wan wada gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakwara Mugia Juang e chenro mar mine wacho otieno makawuono wadwa twak otudore kod jiwo yuto kowuok e nam. Otieno makawuono antiere kae kod Damaris Ndira jata tije maduong' mano mar Go Beyond Limited. Wang'eyo ni nitiere ber mopogore opogore ma joma mine nyalo yudo ahinya ka koro gitiyo kod thuolo mar gima gintiere godo kata ka gitiyo kod nam e yo makare. To wang'eyo ni nam Lolwe mano mayudore e aluora mag counties magwa makaluo, county ma Homa Bay, county ma Migori kachiel kod county ma Siaya to kata Kisumu. Nitiere gik mopogore opogore ma joma mine nyalo yudo kowuok e nam Lolwe. Kata kamano en yo mane minyalo jiw godo joma mine mar mondo mi oti kod nam Lolwe makare kobeda e wechego mag lupo ka giyudo rech kacha, to ere kaka ginyalo neno ni rech makamano giuse e yo makare kendo giyudo yuto maber. Yiena mar mondo mi arwak wendo mantiere godo e studio otieno makawuono. Imore Damaris iriyo nade kendo machiegni to. Erokamano Joyce, ani luonga ni Damaris Ndira ne jogo ma ok ong'eya. An jata tije maduong' mar Go Beyond Limited kendo e seche magi wasebedo gi partnership gi Tom Mboya University e wach maduong' mabiro mar Madaraka Day. Piny owacho okelonwa Madaraka Day wang' ni Homa Bay County. En wach maduong' miwuoro ahinya Joyce. Kendo wamor nikech Daktari William Samoei Ruto osedhialowa e yo makende mondo mi wang' ni jo Homa Bay County emobed ni gidhi bedo jogo madhi rwako ji e nyasi mar Madaraka Day. Koro e kanyo wan gi weche mang'eny kendo theme mar Madaraka Day wang' ni en e Blue Economy and Maritime Affairs. Manyiso ni weche mag nam to gi dongruok mag tije kata dongruok mag gigo ma odok kuom korka pi kata korka nam. Iwacho kanyo makare ahinya Damaris, kendo nyalo wacho ni chake matek, chake strong e yo makare ahinya. To wantiere kae mar mondo mi wajiw joma mine ahinya nyako tudore kod wechego mag Blue Economy and Maritime. Wechegi ahinya nyato mago mag lupo kata tiyo kod nam e yo makare. Ere kaka joma mine nyalo jiwo yuto margi ahinya nyako wuok e nam kacha Damaris? Erokamano ahinya e nam kacha wayudo ni ng'enyne joma mine ohero kawo ng'injo. Nitiere dongruok madongo matimore e nam kacha. Nitiere jogo manigi yiedhi madonje i pi kendo dhi lupo kendo kelo rech. To ng'enyne iyudo ni kata obedo ni joma mine e jogo mang'eny ahinya e value chain mar rech to gin giyudore mana piny kue. Sama koro rech osewuok mogowo kendo koro gin mana jogo marito jaboya mondo omigi rech moko koro gitimango giter chiro to kendo ng'enyne yudo ni giuso mana rech go e dho wath kanyo. Koro sani watemo ni mondo watieg joma mine kendo watemo ni mondo wa encourage joma mine mondo bed involved e weche mag nam, weche mag lupo kata mane okang' mamalo mopogore gi mago magisebedo ka gitimo. Gibed ni kendo sani iyudo ni nitiere joma mine mang'eny manigi yiedhi. Kendo nitiere joma mine mang'eny mosebedo together. Ne wayudo sama ne watimo ne wadhi Homa Bay County ka koro wang'iyo ikruok mar Madaraka Day kaka chalo. Mano chieng' tarik 1 dwe manyien. Wabedo gi Madaraka Day tarik 1 dwe manyien. To 3 days prior to that, wadhi bedo gi summit ma en ochalo kaka conference mana modok gi yore mag nam gi yore mag pi. Kendo watemo ni mondo wa encourage joma mine kachiel kod jogo duto manigi interest e weche mag Blue Economy gi Maritime Affairs mondo chope Tom Mboya University
kacha nikech kanyo e kama obagie twak makende miluongo ni exhibition, iluonge ni summit no nitiere weche mag twak, wuoyo kata buche midhi tim e yore modok korka nam. To kae to kendo nitiere exhibitions manyiso ni ji dhi biro, jogo manie migepe mopogore opogore e okenge mopogore opogore e piny owacho mar Kenya ka, migawo mar Blue Economy gidhi biro kendo gidhi nyisowa gi tiende gi gigo magitimo mondo wane ni to weche mage manyien modonje weche mag nam monengo ji opuonjre sana joma mine mamanyo kaka ginyalo yudo nweng'o gi kendo mondo dog malo. To Damarisi wacho kanyo ni nitiere kaka joma mine bende itiego ahinya nyate weche gi mag Blue Economy. Tiegruok ma kamano itime nono titime kaka kuonde machalo nade mar mondo mi joma mine mana kaka iwachako kwa wacho ni gin thothne gimanyo mana ng'injo matinde ni gin tiere toke kocha rech kosewuok e nam kacha en kore ene toke orito mana jaboya mar mondo mi omiye rech gino mabende wang'eyo ni e dho wedhe mathoth wang'eyo ni nitiere gino miluongo kanyo ni jaboya wechego mag terruok mar mondo mi koko mi ng'ama miyo rech inyalo tiek wechego e yo machalo nade to gin tiegruok mage momiyo joma mine. Erokamano. Go Beyond Limited kaachiel kod Tom Mboya University nodonje agreement mar timo gimiluongo ni branding masterclass for women in the Blue Economy. Branding masterclass ni ok wadhi time mana e seche mag Madaraka Day ka, to en tiegruok ma wadwaro ni mondo wabed godo e long term. Masa ka sa wamanyo jogo mamine manitiere Blue Economy kendo gibiro Tom Mboya University kanyo kendo watiego gi e yore mopogore machalo kaka value addition, nikech iyudo ni ng'enyne samoro iyudo rech to rech ni idwa ni use yo mapiyo koro iuse bei modwanyore nikech iluor ni rech dhi kethore bei mani piny. Koro magi gik ma wadwaro ni mondo koro wabed godo ni e seche ka seche to waluongo gi gibiro Tom Mboya University kacha wapuonjo gi ni value addition tiende nang'o. Rech ni inyalo chiele, nitie kaka inyalo boye mondo chope supermarket, jogo matuoe weche mage monego utim mondo utuoe, to branding ni itime nang'o nikech ing'eyo ni mano is one of the things ma mondo mi ibed ni nyalo uso rei kata mana giri moro amora mopogore gi rech ochopie shelf mar duka kata mana supermarket. Nitiere migepe mopogore opogore ma nyaka ichopie mondo mi ibed ni koro giri ni en gi nyinge kendo inyalo kawe among gik mamoko mantiere kanyo. Koro tiegruogni nitiere organizations ma are willing to come together mondo mi gijiwa e yore mag pesa mondo wakony jogo mamine ma ok nyal afford. To bende wan gi classes ma wabro dwaro ni mondo joma mine manie migawo ni ochul mondo giyud tiegruok, nikech tiegruok ok en gima ok inyal ng'iye gi pesa, kech information, knowledge and power, knowledge and teko. Koro e sechegi wasedonje mano to sama wawuoye ni to wawacho ni chopuru e summit for the 3 days. Kato koro bang' mano pod wadhi bedo gi migawo mar tiegruok e Tom Mboya University kacha. Kendo wabro chiwo information no e seche makare mondo mi jogo manitiere migawo mar Blue Economy, especially joma mine, waluongo gi ni SMEs. Of course joma chuo ok wago loko, but ahinya watemo ni mondo joma mine bende obed gi equal opportunities nekech gine magiero dong chien. Mantiene nuketo maino kuom joma mine ma gino makare ahinya bende. To dira Damaris wayudo ni kata wechego mag lupo wayudo ga ni joma chuo ema kinde mathoth gidhi kata nam kacha chagotieno gine ma seche moko gin kata kod yiedhi magidhi godo e nam kacha tiyudo ni ng'ama miyo en seche moko kaluwore ni onge kod nyalo kata onge kod yie monyalo dhi godo lupo gotieno kacha. Mane monyalo miyo seche moko koro joma chugo koseduogo seche moko uso negi rech, seche moko ing'isi ni rech onge ka ok itimo dwaro mar ng'ama uso no dwaro. Ere kaka joma mine nyalo geng'o mar mondo mi weche makamagi kik yudgi ahinya to kinde mwaloso tudore kod jiwo yuto kowuok eno? Joyce wacho wach maduong' ma piny kucho to tiluongo ni wach mar jaboya. Jaboya ni tiende ni en ng'ano ma en gi nyalo mar donjo
mana kaka isewacheno, en gi mashin madhi to lupo to kelo. To nikech joma mine onge gi nyalono, girito to koro gitemo ni mondo gilos osiep, kae to koro weche bende nitiere mang'eny madhi donjo kanyo ma ok owinjore. Koro ng'enyne wawacho ni joma mine riwre uru mokwongo, kae to bedo ni un gi ability mar yudo pesa. Nitiere pesni michiwo gi organizations mopogore opogore. Ok adwa wacho nyingegi ka nikech ok abiro mar mondo mi alandgi. But kata kamano, e offices mag fisheries and blue economy mag county, nitiere jogo man kanyo, apisas moketi mondo mi ji information ni to organizations makonyo joma nie weche mag nam, especially joma mine, gin mage mondo mi giyud ability mar access to financing. Kae to gidhi ging'iewo boya, gidhi ging'iewo machine madonje nam kendo nyalo lupo mondo gin bende gibed e okang' ma joma chuo nitiere cha. Wach jaboya ni en wach mosekelo midhiero maduong' especially e weche mag tuo. Nikech mane miyudo ni Homa Bay County, Migori kata mana Siaya ema counties mosebedo malo e weche mag tuo marayaki. Nikech koro wach ni en ni iluonge ni gi English iluonge ni fish for sex. En wach, you know, I mean vice versa. Yeah. Ok en wach maber. Omiyo wakwayo joma mine bende ni kata ka ok uriworu, to in ng'ama miyo ma nie okang' mar timo ohalano, ter pesa nie bank every day. Pesa kik ninde e simu. Pesa ninde bank, igolo tiduoko. Wach ni ema wacho kae pile mondo mi bank one ni to yuto mari chal nade. Bende in ng'ano minyalo mi pesa. Joma mine kik luor kao loan. Ikao loan kata obed mana 50,000 ichule. Kikao tichulo, ability ni mar yudo 250,000 makoro idwaro godo machine mar lupo cha, koro medore. Koro ibedo ni ok depend on jaboya. Tibedo ni in self-sufficient ma inyalo ng'iewo gino kendo yuto mari inyalo bedo godo e yo makende. To kendo achiel kuom mago kendo bende ma wawacho ne joma mine ni mondo gibed ni gin gi confidence kendo ginyalo. Kik giling ni girito ng'injo kata girito ni mondo otimne gi favor. Nyalo no en gima nitie kendo kiluwo the right channels to ibedo gi connection to access to financing and access to markets. Kendo wawacho niya, nitiere bende gik machalo kaka digital marketing. Ya? Ka ok inyal in iwuon timo kendi, yudie rawera moro manyalo go picha reini. To keto ni yaw account mar Facebook. Iseneno joma mine mang'eny matinde gin sindo kata gin mana Homa Bay kacha to rech iuso Nairobi ka. Rech osego picha mose ji oseng'eyo ni rech onyalo chiele kata obedo frozen to ikele. Yes, to kata ok ka nitiere markets mang'eny machalo kaka otende. Ya, kiki beda gi reini kanyo ni in kanise kawe to koro ibet mana kode dho wath. E-commerce manyiso ni tiyo gi digital simu ma wating'o ni, especially simu mikiewo. Yes, en gima nyalo konyi mondo mi ni mulamos. Mulamos. Ok en katululu. Koro watemuru ni kata kiuso, wuoge katululu, donje simu ma ikiewo. Simu mikiewo ni koro konyi goyo pichni makare, kae tiyao ginene, iyao digital platforms. Machalo Facebook, TikTok gi weche makamago. Ka ok inyal tiyudo rawera moro manyalo konyi. Wach ni mogik Damare, sani wadong mana gi dak ariyo kende to thuolo marwa rumo. Erokamano. Wach ni mogik ka wacho. Awacho niya, nyasi obagi mar Madaraka Day, Homa Bay County. Piny owacho timonwa wach maduong' jothurwa. Warwakuru nyasi ni e yo makende. Warwakuru dongruok ma Daktari William Samoei Ruto osekelonwa e piny ma Homa Bay nikech waseneno gi mag national government projects mokelo machalo kaka chiro manyien mar rech, machalo kaka landing sites. Koro wakauru wechegi to wang'iuru ni ere kama wanyalo so e wiwa mondo mi wechegi koro olokre ni gikonyowa nyaka e utewa kama wantiere mondo wane ni dongruok ma jatelo kelo cha ka achiel kod jogo matiyo e bwo jatelo gin dongruok mangima kendo gin dongruok makende ma wayie godo nikech gin dongruok mokelonwa
lokruok e kit ngimawa. Agonu erokamano ahinya jothurwa. Tarik 28, tarik 29 gi tarik 30 wan Tom Mboya University e summit mar weche mag nam to gi dongruok mag pi. Erouru kamano. Erokamano ahinya Damaris Ndira, jatatije maduong' mar Go Beyond Limited, kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi jiw joma mine yore mopogore opogore ma ginyalo yudo godo yuto makare kowuok e nam. Nyakwara Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya nyaka kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho. Akaw mana yueyo madundo aduoga dhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye okuoki ng'iyowa nokai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tana no nyithindo. Lakini wadhi nam mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye na ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Baba fundi mwera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*415# to get Verse of the Day as your Skiza tune. Machiegni kendo Nyakwara Mugia Jwang' wadhi mbele kod weche manyiena magoimore. Kethruok kod lal ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi medo nenore e dho wedhe ma pachoka kendo gie sani midhiero omako jolupo, johala kod jodak mojot e tie nam. Moko kuom banda mag rech, ute mag jot kaachiel kod kuonde ma yiedhi gowo sani odong' ei nam kaluwore kod medruok mar pi ka jolupo bende odong' kod diedo kaluwore ni gionge kod ute makare mag kano rech e yo mowinjore, gino makelo dok chien e ohand rech. Jafwambo marwa Cynthia Onyango otimo limbe e moko kuom dho wedhe kendo miyowa siganani. Apaka mapek gore e kor ot. Onde keto rech odadore kendo dong' ka lembgi oliero. Dier ot pina mopong'o kendo mole ka chindo tuodo bende la kuomi. Kata do to lokore kar jot mar oting'o ting'.
e chal mar banda mar rech ma dho wath ma Uhanya e kar chung' od bura ma Bondo. Banda manoger kod silings milion 7 e chenro mar Lavemp kokalo e riwruog European Union kendo jolupo notiyogo kuom higni 5 kende. Jo Lavemp, European Union, nok dwani rech oket kamolil. Koro ne gibiro mondo kawa gi rech oyud kuonde maler. Koro ne gidecide mondo ginuwa gik machalo banda, fish banda, mondo rech obed kama ler. Ema ne gikelo nwa banda ni. To kane gibiro, ne gitimo survey, magineno rech ma Uhanya, ng'eny onego ger nwa banda maber, mwakete rewa. Gitimo nwa quotation, ka gichak giduogo kendo second round, koro giwacho ni giseyudo fund, koro gigero nwa banda. Pesa manoger go banda neginyiso ni banda obed allocated around 7 million. By then, that was around 2006. Watiyo kode magimoro ka dhike moro ka 5 years. Kwasetiyo kode 5 years maber kabisa. Ema koro wach mar pi ochako biro. Koro ochako ti. Koro gimokethe sani omiyo ni this state to backflow mar pi koth nochwe mang'eny. Ma backflow timore ma pigni obedo. Nogere oko. Ma by then pi nene iye kamoro kucho noken kama entie sani ni. Chal makama bende ranyisi mar banda mar rech mar dho wath ma Usenge. Manoger kod omenda mohewo milion 26 kendo gisani udong' ka odiedo ei nam. Va hiyo jacket. To nikech tij fwambo bende en chopo mine kod wang'i. Ochuno waidhie kendo wago wang'we kethruok mar bandani ma jolupo yande ogeno kendo bang' gedo mare ne gitie kuom higni 2 kende kapok nam okawe. Koro ka nogernwa banda, wachako tiye 2016. Kane wachako tiye 2016, to kane timre gimoro watiye gimoro madhi higni 2 gi nus kama. Kane chakre gimoro 2018, 2019, to pi nobiro, ma pi nopong', ma pi nomuome, ma nodarowa e iye. Plant banda wuon e odni duto kowe ice plant nokawo milion 26 manogere. Ice plant bene okel bang'e mokete iye. Nitiere offices kaka mag secretary, nitiere offices mamoko kod stoche manikane gik moko. Nam monjo dhowedegi kendo kawo bandagi mag rech, okelo pek e kilwa mar rech, kendo oduoko chien ohan rech mayande jonam kod johala goe gi rungu e kinde mane utegi ne pod inyalo tigo. Kama wachung'e ni en banda mar rech. Ma en kama kane jonam osewuok gi rech e nam, ne gitiyogo mar loso rech, keto rech e ice mondo kow ne jomoko madwaro chamo mondo cham. Kata kamano, sani pi opong'o bandani kendo lawo ute mamoko oko, gino mabedo kelo midhiero mathoth ne jodak mantiere tie nam mar ni ere kaka inyalo tiek pi makama kata ere kaka inyalo kony jodak. Waseyudo lal nikech sani onge kamwa pime rech kata chiel. Kata mbuta mwayudo matino kamwa nyalo pimwe, watiye chieng', watiyo kamolil moko meet the standard. Mano miyo noger banda, kech waonge gi banda currently. Ndalo mane wachako tiyo gi bandani ne rwakonwa pesa kaka jo beach ma Usenge. To kata beach ma Usenge kende, entire Imbo as a whole. Nikech ice plant mane wagole i bandani ne konyo community ma Usenge as a whole. To nyaka ncha bandani chung' koro nok nyal tiyo ice box kethre gik moko ne koro pi oketho. Wayudo lal maduong' ahinya kata nyaka gi sechegi. Wachandre kabisa weche mag baraf, wachandre kabisa weche kuonde mwapime rech, kama wajote gi sechegi en kamoro ma ok nyal romo population ma wan go gi beach maro ma Usenge. Medruok mar pi nam oweyo jolupo kod diedo kendo kata kuonde mane yiedhi gowe sani odong' ka pi omuomo kendo ute ma jolupo tie bende pi omadho. Ne nitie kuonde moko ma yiedhi matimo transport ne gowe kaka jeti manoger ne pi nomuonyo ma pi nodhigo. Ochal kaka mbate. Koro jeti no ne yudo ka ne wan kod water bus mane go ka, wan kod yiedhi mag transport ma Uganda, nitie jowa ma Uganda gi rabolo ka kelo ka, nitie mwandu mawuok kuonde mopogore opogore ka ne biro ka. To ka ne pi omedre,
jomoko mane biro mane go ka nobedo gi luoro nikech pi nopong' mo imo nyaka kuonde ma ne gigoye ka gigolo mwandu ma gibiro go. Pi nobiro mang'eny, iluongo ni climate change. Nomiyo koth obiro mang'eny, koro pi mane ni dhoudigi machalo kaka minyalo neno kama ka ne udi uto ohala dono komukore maonge mogol gimoro amora e iye, udi man kanyo nomukore te manorumo, koro onge. To it is not only here, kata kigo kona kidhi toke kocha kama ok wanya neno sani, uji odar e ute mane gidake go nikech pi gibedo pi omadho gi koro gidok e nam. Midhiero mar nam mamanyo wang'e ok omako mana dho wedhe ma Ohanya kod Usenge kende. Dho wedhe ma bende nogeri e banda e alworani kama oting'o dho wath ma Uwaria kaachiel kod mamoko bende chandruok omako. E ji manogere banda wani ne wan kod wich lum nogere gima chalo kama, ne wan kod mahanga, ne wan kod sika, ne wan kod moro be nogeri Lwanda Kotieno, moro nogeri Kamariga. Banda manogere go duto nikech kuende go ne gin kuende ma paka donje mang'eny, nomiyo koro gisegore piny, ok sani ok giti. Mamarwa ni mapuro donga kochung' to ken banda ma ng'ato nyalo tiye iye nikech pi opong'e. Poko gore piny ochung' achung'a lakini ok inyal tiye nikech gik madonje iye opogore. Lokruok mar kor lwasi medo nenore, kendo pi nam bende medo muomore ka ketho moko kuom ute ma dhano ogino. Kata kamano, jolupogi paro ni kony nyalo yudore. Ka ginyalo geronwa banda inani oko mar pi, to nyalo konyowa nikech Usenge Beach en beach maduong' ming'iyo e Siaya mangima kaka kama rwako resources mang'eny. Koro miya nyalo kwayo maduong' ahinya ni jo Siaya kaachiel gi jo national ka nyalo donje wachni e yo mowinjore mondo gigernwa another fish auction center moro machielo man gi kama oting'ore gi malo mondo wayud kaka wanyalo timo ohelniwa e yo mowinjore. Ka government nyalo yie to compensation maybe ok ginyal timonwa, to gima de gitimonwa maduong' de gigeronwa banda moro machielo mondo wayud kama wapime rech. Koro gigole gi oko gi pi ma oseti, waywaye gi chien mondo wager banda machielo manyien mondo wayud kama wanyalo tiye, nikech en gima konyowa kaka wan rech ne gima watimo, rewano kolilo ok wanyal yudo chiro maok. Achiel kuom yore ma pinje moko osetiyo godo e kedo kod midhiero mar pi nam mamuomo en chodho kendo medo kunyo nam kaka piny Uganda sani timo. Komakore kod yore mamoko mag kedo gi lokruoge mag kor lwasi, magi geno ni e kinde mabiro biro kelo fungruok kendo geng'o lal ne jodak manitie tie nam mar Lolwe. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Tim mar Mathare United noloyo Ulinzi Stars gol 1-0 e lig mar FKF PL.